Raphael Tuju machiegni studio. Ok adwar adhi mabor. Geno chalo nade? Wangi Geno. Kendo agone Nyasaye erokamano mokwongo kapok awacho gimoro amora mondo go erokamano ahinya ne jogo ombulu manyicho go ombulu nyicha giwuok kar rombgi molo area mar Nyanza manyicho telo kuom turnout mane over 80%. Kuonde moko Kenya kane below 80%. Omiyo ok anyal chayo ogandawa kendo adwa mondo agone ogandawa erokamano ahinya kuom chung' manyicha gichung' kodwa. Mar ariyo adwa mondo anyisgi ni evidence ma wan go sani ma wadhi godo e Supreme Court ng'eny moloyo evidence mane Raila odhi godo e Supreme Court 2017. Koro petition ma wan godo sani otegno moloyo petition mane wan godo 2017. Inyalo lieko wane chalo nade to kinde dhi mana karumo